Wakanyo ni familia moro e gweng' ma Soko e kar chung' od bura ma Homa Bay Town ywago wuodgi mane otho e masira mar apaya bang' nyamburko mar obila gweye monege machiegni gi senta ma Nyalkinyi e apaya mawuok Homa Bay kochimo Kendu Bay. Jagono moseyang nyinge kaka James Oguta ne otho e od thieth maduong' ma Homa Bay kama ne oringe kode bang' nyamburko ma bende en mar komanda mar obila e kaunti ma Homa Bay gweye ka en e apiko kochomo Homa Bay Town. E kinde masirano, ja apiko mane oting'e oting'o jagono bende ne otur marach mokalo kendo koro odhi nyime gi yudo thieth e kar od thieth ma Homa Bay ka ngimane to ni kind akuru gasumbi. En e wuodwa moa owuok kadhi menyo kaka owuok pile. To dakika machuok e dho saa achiel ka duoko wayudo ni gari ogweye e ndara. Kwaringo wadhi kanyo to wayudo ka gari ogweye adier ma oywaye distance mabor. Kwaringo wadhi referral wayudo ka en ng'ama ok nyal. Mogik ma otere e ICU ok onyal mosim gi kanyo. Ne waweye mochari kwaduogo dala ka. Wan kaka jodala wagombo ni ratiche owuogi nikech en ng'ama ogwe gi kore to gari oywayo. Wanyalo dwaro mondo sirikal okonywa kang'iyonwa ratiro mar gima notimore mondo wang'e reality gima notimore kata ka gin ema gi jomakosa kata ka gach polis ne man ja makosa. Polise mane oa chien ne a chien to gin ne gin mbele. Koro ka ne gin mbele to mtok polis ni emodhi otekagi ka giringo mogweyogi gi chien. Koro kosegweyogi, mtok polis ni bende koro ochung'. En be koro ywak no okia gima notimorene. Ni joge mane otimo ang'owa ema no okross yo.